TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Makende maruwa kika mokwongo to agwero kamano maduong' ahinya no bongo nyaka laga Nyasach polo gi piny momiyo kinde machalo koda kamande mondo machak warom kodi odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich ang'wen tarik 30 dwe mar 7 2026 kama tayo chenro ni en Steve James nyakwa Nyaronyo One ka en chenro madondo nagi mokoloni kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich mana e Chuny Onagi TV nyakoram ga jwanka kawuono wan kande kachiel kod wendo moluor kata wendo modhial mochung'ne kacha wechogo mag migao mar tuke kido chwech koda rowere ma Kisumu County moluor Beatrice Odongo nyakoram ga jwang mabendo chung kacha komno mar woman rep ma 2027 wadhigo mbaka konyiso ni to chalo nade nyakoram ga jwang chutho te wechego mag keo dongruok e gwenge mopogore kachiel kod lek mare mabendo dhi nyiso ni to en lek mane ma en go nyakoram ga jwang kata sulwe mane mabendo dhi kelo kacha e gana record pro koda berio luwe Facebook pages mag Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, wikik will ma subscribe e YouTube channel mara ma Chuny Onagi TV. Wacha ko chenro yenu machalo koda kama nyakoram ga jwang mheshimiwa waziri chiwo nade achiwo maber kamano mokwongo wakawo thuolo makende magwero kamano maduong' ahinya kuom thuolo mar mikawo kata bedo ni dich kamano te wacho ni kawuono nyaka ichop e Chuny Onagi TV. Ero kamano. Koro mokwongo akawo thuolo ni makende mar moso jowinjo waduto ni oyawre uru kendo mar rwakogi mondo giriwre kodwa e chenro mwadwa bedo godo sama wan kani ka wago mbaka kaka Onagi mondo wang'i gigo duto miwacho ni wadhi wuoye ka wantiere Chuny Onagi TV ka. Aneno ka en iluongo ni Adundo Jaluo. Adundo Jaluo. Koro ma kama chunywa gogo ni tulu. Kamano. Mae chunye. Mae chunye. Kamano. Kwa chako nikech mae odiochiengi mokwongo, daher mondo minyis na jahera ma Chuny Onagi TV ni to mheshimiwa nyakanye. Kamano. An
Nyinga iluonga ni Beatrice Odongo Wadiaga. Anyar Nyakach, Kajimbo. Kajimbo. Yes. Koro Jimbo Rapul. Mane wuodo yua maduong'. Kamano. To Amin Seme. Kamoro ni Karombo. Kadila. To an okeo Kisumo. Karating. Turgi yawuoyi madongo dongo. Yawuoyi mosomo. Mosomo. To kendo an Duklunda Kabonyo Kanyagwal. Ano kane babana. Manosenindo. Koro gisani to mana kaka iwachono atiye sirikal mar Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka jatend migao mar tuke, chwech mar oganda, kitwa kod timbewa to gi chenrogo mar jomatindo. To lek bende nitiere. Koro wabro go mbaka. Erokamano. We wang'iyano ka ahinya Nyakach gi kukune adieri. Joluo kata mana jodong Luo nobedo piny tiengo mane gigo ngero. Ngero ni ne wacho kama. Ngero ne wacho ni nyiero migeng'o mit moloyo moyaw. Nyiero migeng'o mit moloyo moyaw. Ngero no nigi meaning ne. Ma ka ok iyaw pachi malach to samoro ok inyal kawe ma serious. But kiyaw pachi malach tanyalo relate gi ngero moro mawacho ni maembe mamite makite mang'eny. Kata gima ber ema bedo gi lwenje mang'eny. Koro ka wabire gimaro ni bende one of my pride you know, being a Luo is an achievement. Yeah. Koro wacho ni nyiero migeng'o moyaw. Koro an kaka nene ngero no nitiere gimoro maber to jok oketo pachgi kuome. En gima nyalo anda. Samoro nitie moro marach ma ok nyal konyo ne miketo kata eming'i. Koro en ngero nyalo keti kamoro maduogi chieng' moro iduogi ywak ni dinang'e. Dine wakaw machielo cha. Koro nyiero migeng'ono manyiso nitie gimoro maber e iye kanyo ma ng'ato ok dwa ni mondo in bende nyiere nyiero maberno. En odwa mana ni mondo gina moyaw makoro ting'o te samoro en gima bende ok konyi ahinya mane makoro. But migeng'o ni mineno ka skoro Steve oting'o gimoro maber madwa miyowa to ng'ato go kwa ni gini ka Steve omiyo oganda ni to bro miyo wigi yawre ma gidhi maber. Koro Steve ni ema we atimra nade adine mondo wayawa kaka wadwaro. Koro ng'ata nyalo timore nade nyalo donjo. So ochalo like idea moro maber ma in godo. To ng'ato weyo to duogo wacho ni we wakaw common idea ma waneno pile ma wang'iyo godo. Erokamano. Jaluo nyaka pakre. Jaluo nyaka pakre. Ipakri nade kata ipaki nade? An ing'e ni apakora gi nying gi siasa. An adonge e political family. To bende adonje siasa in 2016. Active politics mar yiero ni. But oyudo kambele kanyo bende ane siasa moko mag vijana gi. Koro kisiasa nying ma ang'era go kabisa en Abito Tibim. Abito Tibim. Yes. Mani nyinga mar siasa. Kata Iron Lady. Koro mane mara mar siasa. To mara mar dala. To machacha awene jodala. Dong mano beber. Koro watigi mar siasa no. Ema watigo nikech mane mung'ere ahinya. Kata Iron Lady. Abito Tibim kata Iron Lady. Kwa we mano, nyiswa ni to mopogore gi donje siasa kata mana koro lemo bendo mini. Nyalo timuna nonro mari ni kapoko ni chope chogo mag siasa kata sombi ne chalo nada. Nikech giesadi nitire jogo mabende samoro ng'i
ni da agomb bede kaka waziri kimiwa noro mari bende chalo kagima bende koro ichiwo kacha geno na jog ma samoro geno gi bendo lal. Erokamano. To kendo aparo ni en penjo maber ma ji mang'eny ma gineni like a role model to them and bende ging'iyo ni the journey miwuothono gin bende ginyalo wuotho. Koro an achako primary school mara, achako school moro ni Nyadero primary school. To Nyadero no, awuok Nyadero ka ja class 4 tadhi St. Teresa's Girls Bolo be nie gweng'wa kocha primary. And then atimo class 8 mara Bolo girls. Kaeto adhi Nyakach Girls ema time secondary mara. And then from Nyakach Girls tadhi Kisumu Polytechnic. From Kisumu Polytechnic tadhi University of Nairobi. Kama time degree mara. So in the journey of somba, kane pod atin, ing'eni seche moko leadership nenore, iwacho ni kaka nyathi nyalo neno ni nyathina ni, anno ka en e ot to kowinjo kiwer to siko ohero miel. Mano nyisi ni mano nyathi ma en gi talent moro either mar wer or mar performing. Tiere gimoro ma as a parent inyalo neno ei nyathi chon kapod otin. So leadership journey mara nochakore kapod an e school. And dhi kamano matieko school, matieko primary, matieko secondary, madhi e college, ma immediately katieko Kisumu Polytechnic to adonje program maniluongo ni Yes Youth Can. It was a USAID funded program ma en famous gi so many young people at age wano when kanobedo implemented. So Yes Youth Can ne deal gi 3 thematic areas. One of them then political empowerment, social empowerment, and economic empowerment. So negitimo for us a lot of capacity building to joma nobedo in the structure. And then negitimo politically, mondibed the representative at the county, nichako at the village unit level. No chalo kaka sani bingeni, we are about to the election mar NYC, and aparo ni ang nimiya chance monda I inform jomatindo kaki dhi time gi kaki bro time. Gi kaki chieng mitime. So, Yes Youth Can nochako elections from the village unit level, every village. Ne wabedo gi 2 representatives at the village. Then wadhi e ward no bende iyiero ji 2, again bedo representatives to the constituency. So no yiera village, ochako yiera ward, ochako yiera wadhi e sub-county. Kenda nyalo paro ni sama ne watimo sub-county ne watimo Paponditi, kaeto koro kane wabiro makoro wadwa yiere county, to ne watime Ahero multipurpose. So Ahero multipurpose bende nochako yiera kachaka biro represent Nyakach at the county level. So kane wachope county, ne wan 2 per sub-county, but now nentiere executive office mane only needed ji 7. So again kane wachopo kanyo, to again achaka vie for kom mar secretary. But nikech ne wadwaro regional balancing. Koro wach niya, koro nikech of course ne an gi support. So nomiya assistant secretary. Ma Vincent, ma Migosi, ema noyudo secretary. And then ne wan Gochola from Nyakach, ne Jakom. So not him that regional balancing. So I ended up being the assistant secretary. So you see, this is something mochakore from village and walking that journey makuru chope county. So in that program, under a thematic area mar economic empowerment, negichiwo grant to the young people. So ne wan gi 2 options. You could go for grant as a group, or you get individual grant depending on your application. So for the group grant, nichiwa flat rate of 40,000 to all the groups. And I can say, ni Kisumu County mangima, ne wamiyo more than 1,400 groups pesa, the grant of 40,000. Kaito ntiere joma ne dwaro individual businesses. So can you apply mar individual? To depending on how much me apply,
ne nitie jomoko mane yudo nikech nwa implement gi World Vision to partner machielo mane wan go bende ne TechnoServe and then gi Coca-Cola. So nitiere part of the team mane wacho ni gin gidwaro individual businesses. So kani apply for fridge moro maduong' cha. Then now ni duoko gi ni imi gi soda crates 10 mano fridge maduong' cha. To kani apply for cooler matin timi cooler no to gi soda 4 crates. So I think kama bete aneno ni those are part of leadership spaces masebete, and there are people across Kisumu County manyalo dhi masiem ni ma one of the people manoyudo grant kane wane YYC. They are doing well in business. And even individually I got chance to chako biashara na kane ane YYC. Yes. Gima gombo penji bang' kitieko high school Nyakach Girls idhi Kisumu Poly kati idhi Mbalariany. Kisumu Poly kane isomo ka okosman. Kisumu Poly natimo community development. Kati idhi Mbalariany. Kati adhi UON natimo project planning management. Project planning management. Yeah. Bang' mano idonje county? No. Atimo degree na atimo kane county assembly. Oh, okay. Yes. College ematimo kapok adonje county assembly. Then now nikech atieko Kisumu Poly in 2013. And because of challenges ingeni one nyithindo mang'eny. So and then an ng'ama nochwera ma from kaka natieko form 4. Moro mi feel ni koro an bende wateme manyo dipo ka release this burden agolo ne jaduong'. So nachako biashara, and that is why momiyo nadriora kata gige YYC go. So moro mi wacho ni I want to adwa loso path na. Ok ni koro idwa rely on ni parents. Okomak badi? An kaka natieko form 4 to wiyo chako mana paro to be nitie biashara moro manyalo timo. And actually kata mane an Kisumu Poly. Ni nasomo to every Sunday adhi waro lewni Mtumba Kibuye. Tabira uso siling 2,000 moro nano. Waro go lewni mag 30-50. Tabira usa yudo gine moro matin. So of course fadhena be na supporta, but at least naduoko ne gine moro mar pocket money kiang'ocha. Piny awaro lewni Kibuye mawuok Kibuye, achaka adhi waro lewni Nairobi Isili, achaka we Isili koro aomo lewni Kampala. Magi manomiyo awe uso lewni ne chieng' moro komaka boda Kampala. Omaki. Koro komakwa chingeni babwa to ngeni ani school. To karata dhi waro lewni. Koro awacho ni ma and then babwa ne gerga kabisa. Awacho ni ma ka Nyasaye ogola kama oyudani ma ok aninde sel boda ka te kaka we wacho ala adoga soma tieki manyalo paro ni kata gik mana waro Kampala chieng'no nodong' e boda bosi apok adoka manyo nyaka sani. Na wuoya gi jogo to Nyasaye notelo na hisogi ni wacha tu mimi niende mbaki na hizi vitu. Because wari na nene ka fadhena winjo ni cho mak nyari e boda bosia. Then ng'eni ane class. Ine class. Asomo. Ochulo fee. Koro acho ni gima duong' na wuok ka. Ok abi kata duogo penjo. So kanye mana we uselewni. Makoro achaka dhi mbele gi somo Kisumu Poly. In the process kane third year to nitimo sensitization mar the AGPO, the Women, Youth and People with Disability Business. By then kore ka Kibaki no sign ni all the government institutions nyaka implement the 30%. So negitimo a lot of sensitization mondo young people register businesses. So nikech nane third year naktook advantage. Ta choka chiri ta dia wuyo gi bauta nyise ni yawa achiegni tieko school. Wuyo gi fadhena. Anyise na achiegni tieko school to ne wadhi e puonj moro. To puonjwa ni ng'ato nyalo chako biashara ne, onyalo bedo CEO, onyalo bedo director. Oisani mando biashara ina gani kech ngeni choncha jino ko nge gige registration of business. Anyise ni anadwa mana temo because I was feeling like anyway that training didn't know me work more me feel I can be a director. So that motivates you to kare bedo director ni oken gima tek. So from that training I can remember na manage to convince Fadhena chieng'no ne gibire meeting moro ODM office maneni but taskis kachachacha. Ta convince mo miya 5,000 monda register go biashara. And then by then bende ne ok register Huduma Center ne dhi nyaka Nairobi. Kore ka i register kokioro ni certificate. So there are people mane time kaka biashara
o collect joma dwa register mang'eny to riwogi to tero Nairobi to duogo. So I registered that business. Iluongo ni Kosumba General Enterprise. So an gima ne mora i gigi te en mani koro kamarome ni ama director ama CEO kata gima company dano timo onge To in CEO. CEO. So that made me so happy. I was able to and business nina register nikech the Yes Youth Can program was running samane Kisumu Polytechnic to program chabe. So I'm all over and kon class be antie uso. So Yes Youth Can bendo yudo ka I think the first business manatimo gi Kosumba General Enterprise no miya gi World Vision through the Yes Youth Can program. Mana supply soda gi pi aero multipurpose ma I was paid. So man again opened my mind to kara nyalo bedo a CEO kata director machula, you know, kapok ne iyudo pesa moro maber e lweti. And I can remember kana register kambi ngena register taonge kata siling adi. So kano miya that supplies being ni at least ni an gi advantage fadhina timo biashara kora wuoyo kode ni koyie to miya soda gowi gi pi gi glucose gi mkate kochula ne to I will pay because those people had promised ni gidhi chulo nikech they were doing empowerment to the young people and ne ok ginyami tich ka pesa onge. So World Vision be notimo na maber. I can remember na supply on a Friday to the following week on Tuesday ogochna ni monda dhi akaw check monda tere bank. So ma ena kambi manche ka register pokotieko 2 months. So check madwa donjo ka mokwongo en 192,000. Acho ni kare gini berabera malich kama. Gini kora ng'ama ng'ongo ma ok adwari tugo. Kora mako that CEO ma serious cha. So I started looking for businesses, government offices, but I'm still in school. Skunda no baadhi ya dhiato biashara gagi matima. So kana tieko koro, so I decided to venture into business completely. So I was just all over. Actually, most offices maka DC gikiwuothe Kisumu ka. And many people wan gonge ngamokia Kosumba General Enterprise. I didn't have much. But the ntire kuonde moko manatero kata mana quotation ma atero tingeni tich ma apply ni aonge kata siling adi madhi timego. But an gima duong' na natimora nade atero because of the capacity building manwa yudo. Ngeni chonja ne giwacho ni biashara mar joma tindo mobiro through Agpo idhi mi pesa mitimogo ohala ni ibro chuli piyo. So and mine was to wacho ni adwa manyo tich. Koro kase yuda tingo ilese lweta kama let me now struggle how to supply. So I think that passion nomiyo at least business nano pick up. Ero kamando bende ni setemo kado office mora ma MCA. Dirego yudo kapok atemo office. Atimo biashara from 2013, 14, 15 and then now my dad passed on in 2016. So kababa nano nindo mane ka corona donje active politics in 2016. Maana campaign kaka MCA. So at least out of resources mana sayudo matindo tinde tenders moko mana timo matindo. And actually aparo ni seche moko ka in jakinda to Nyasaye bende wuotho kodi. Okobi wei. Seche moko na wuotho makidhi office to ng'ato penyi ni dong nyoche kia kata nyise ni an gimok abiro mana cheko to be une gi tich moro matin madomia. You don't give up. So through biashara mana timogo at least opened my way ka koro nadonje politics in 2016 because siasa ni be nadonje ka I was not prepared. Actually ng'ama ne dhi chung ne en fadhina. So nobiro Kisumu ojazo all the documentations otimo gimora mora. Then nikech gigo ane mana timone actually. Kata mana pesa ne ma registration ane mana chulo Cooperative Bank. Koro owena gigo to nyisa ni nyako sadhi dala. Koro next week Tuesday I think niloro na 10th ema niloro the applications. So nyaka nodhi Nairobi mondo drop gi. So he was coming back on a Tuesday mondo travel gotieno podhi Nairobi mondo ter documents gego kaite kuduogi. Nodwa ni mondo documents ochop Nairobi by Wednesday. So unfortunately kano dok dala to tuo goe.
So he never came back. He died within 1 week. So the documents were with me. Neoko Kauge. So it happened. We passed on. May his soul rest in peace. So we sat down as a family and we said, Ma is a political family. So legacy mari jaduong pe koro kwanya we kamano. And then be no yudo ka ingeni gimatimore December yudo ka siasa osepik. So yudo ka ntie opponents moko mawacho ni koro ber dong koro tho koro papo dongnwa. So we didn't want to give the devil that chance. We said let come what may, one of us must go for this chance. Manager jaduong nitiere ni. So we sat down as a family, and of course now ng'ama at least osebede that political line. I was in Yes Youth Can, I'd been in that journey. Chung Kisumu Polytechnic, and then now the family decided now, and then now ne an gi pesa moro matin. Ingeni siasa kata kichungi nyakibede kata kisupport. Nyaki chake kakidwa go kata poster. Kata kakidwa bedo gi fuel ni moro. So at least out of business manatimono. Nyan gi pesa na moro matin mana nyalo chako godo tibim. So we decided okay, let us one of us go for this, and I took it over. So at the Nairobi, then I talked to Mheshimiwa Rosa Buyu. You know, when Dad passed on, babu anaja siasa mungire kabisa. So when he passed on, everybody was aware and they were reaching out. So I called Mheshimiwa Rosa Buyu. Tanyise ni mama, we've sat as a family. So we want one of us to go for this seat, but we don't have money to pay. Tunyisa ni dongin giri sheet manager duongo chudo godo. Tanyise ni yes. Tunyisa ni then, wadwani mondibi Nairobi, mondidir Mheshimiwa Judy Pereno. I say, we'll kode, you just go, documents get me tear, you will not pay any money. Pesa mane baba uochulo cha, dhindike nyingi. Exactly. Because youths nechulo 15 and then my dad had paid 25,000. So I told her it is fine. I went to Nairobi. I register. Mano kapok wagolo jaduong. Podene Muchari Avenue. I register because no wadwani mondo wa declare chieng iko. Ni at least space manager moko weno dong nono. Ngenti joma celebrate nyaka ngato tho. Siasa di ok gima ber. So the people are so happy. So we wanted to surprise them. Chieng iko no. Ni chance manu weno dong kane. There is somebody coming for it. So we went to Nairobi silently. I did everything. Kana chopo Nairobi. But I really normally appreciate Mheshimiwa Rosa Buyu. Kana chopo to kaka chopo ir secretary tawacho ni and Beatrice Wadiaga. Adwa neno Judy Pereno. Tawacho ni I'm aware of your case. Just come in. I was just given a form, a filo, nyinga odonje system, and then they told me just go back. I didn't take much time. Ching mana duoge no, nwagolo kinyne. So nyisa ni mama se explain na, in give me team, ewa mani bimondi jazz all those things, ki change your name, nikech father no jazz a system. Koro, I had to do that. Kaka na tieko no. Atieko, tadhi stage, and then I just came back. So mane kaka na register. So on the burial day, we declared as a family. Nikoro, we have one of us going for, and to, surprise to many people. Hapa nesa nitinde beta nyonyo matin 2016 and everybody was asking me to koro nyathini to jogi ogolo nango, and ingeni leadership kaki nenori wuon important molo kaka neni. Kaki believe in yourself important molo kaka believe in you. So me I believed in myself, and I said ni Yes Youth Can chama ne wapenya machopo at the county. Mama chacha tema ne vijana ukuyot. Inga lweny mar vijana kaji wuok ga piny. And I made it to the county. Okapar kanyalo mi a difficult time. Of course, challenges are all. So I vied for MCA West Nyakach in 2016. And I started my campaigns in January. Nikechwa iko fadena 6th January 2017. So kanya manachake my campaigns. So I campaigned for 3 months, and then nominations nentiere in April. So I didn't make it through elections, but of course wage timore. If it was to be a free and fair nominations, so I won the elections. But koro nikech wangeyo kaka gik moko timore, and we understand the political space where we are. No gwenyi kose no mai. Gini gwenyo jito jidhia dhia. Koro mane kaka wang'iyo kode. But chamo compensate you nominate. Exactly. So that is why, again, Mheshimiwa Buyu, by then,
the whole team after the nominations. Then what happened? And then Buyu called me and told me, Waziri, stay in the party. Ke jimang'eny ne gocho na the independent. Wacho ni no, I'm still very young to campaign bachako mana January. No, Kima, you are not prepared for. To death ni amomiyo koro you've been pushed to do it. So we have friends mang'eny mag Fadhe who are supporting us. But now, back nominations, Buyu called me and told me, now we want you to join Team Kali, campaign team. So we were in communication with Professor Peter Nyang'-Nyong'o, Senator Outa. Actually, all of them were supporting us. Yes, at least they could. As the campaign nade, itimonango, they were so concerned. So kane nominations owuok, anyalo paro that day, ka the forms owuok mondo ji o apply. To Mheshimiwa Buyu called me, penya nini kanya, anyise ni not. Dala koso Kisumu. Anyise ni an Kisumu, but I'm dala, but abiro Kisumu kiny. Kiny kibiro, warom public service. Anyise ni sawa. So in the process, kiny neno, sama kiny abiro dala go kiny neno kana biro town, to Mheshimiwa Roskis yagochona, to penta bito in kanji. He was a very good friend to my dad. Tanyise ni ane yo adhi town, nitiere Mheshimiwa Buyu ne dwa nena, ni nitiere nomination maji apply. To nyisa ni, I've also sent you the form on your WhatsApp. So ensure you apply. So then wadhi Public Service Club. We were a team of jomane konyo Buyu campaign for women rep. And we applied. And Buyu took our forms to Nairobi. And finally, kakoro the list new work. I was one of the nominated members of the county assembly. So mane kaka na end up being nominated, but after very serious campaigns. Manyiso ni Mheshimiwa Rosa Buyu o timo okonyi kabisa. Yeah, they were negi chung motegno. Mheshimiwa Rosa Buyu, Professor Peter Nyang'-Nyong'o, and Mheshimiwa Outa. They all insisted ni Nyarwadi nyaka bed one of the nominated MCS. Post maintiere saneni en post makoro Mheshimiwa Nyong'o mi kaka erokamano. Ok ni erokamano. Ok ni erokamano. Of course, kani ane assembly, we worked so well with the governor. We were ingeni seche moki wacho ni sirikal okigorigo. But isiemo kama gimoro marach timore ting'yo kakiloso, and then you move on, because we want the best for our people. So we work together with the governor, and always gimaji okong'eyoga, governor treats me like his daughter. Since kaka baba na notho, they were good friends to my dad, so they have kept that osiep cha nokolal. No okolal. So he sees me, and actually even kama na the University of Nairobi for my degree, it is governor who told me go back to school. Kane ane assembly. I went back to school. I didn't know ni karenti gima Nyasaye no pango na mbele mane bro timore masamoro kadi naonge degree no to dine ok ayudo. But at least out of his advice, nikech en ng'ama samoro we can just sit down kama wago mbaka, and then things are just okay. So out of the hard work mane watiyo maber ka wan assembly, and always ok adwaga na disappoint ka ng'ato mi ka tich moro yudo ni ti atime to my perfection mondo nyiso ni to ndalo mabende koro ni nominated no inyalo pari gang'o gie sani. Kane I nominated MCA, county assembly, that is the first term of the governor. Ngeni assembly kacha be ka inti to end somehow a very serious political environment. You wake up every day and ina siasa from chakne to gikone. So at the assembly mokuongo ne an lucky to be jakom mar committees. I think mokuongo ne an jakom mar committee on labor and social welfare. Ma sama ne, you remember ni kane wadonjo to ntiere service board manoriembi, and then now we were to vet the new one manodonjo office. Mane the chair was Babu Karan. It is committee na imano vetgi, and actually I was the chair. So never make sure they got into the office and they worked. And then after that, I was also a member of committees Mopogore. But again, I was also lucky towards, I think in 2020, I became the vice chair of the Assembly Service Board. Kane wangi some changes at the Assembly. And so there was a lot of Gikmane Timore. So I became the vice chair of the County Assembly Service Board. To Kane and vice chair of the County Assembly Service Board, it is our tenure
mane ogere od speaker because we were in the board. It is our time. Mane kidhi assembly sama wawuoyo ni. So we have so many young people who are employed. Some of them ne wandiko internship. But kidugo gibedo confirmed when we were about to leave the office. To moko bocha kudugo bedo confirmed now with the third assembly. But for the second assembly, we really employed many young people. Everybody was complaining, you overemploy. But now our interest was, how do we ensure new create opportunity for the young people? And they were employed at the assembly. So, King Iyo Sani Bentiere or the speaker, new county assembly Migero. That was a contract awarded during our time in the board. Because our vision with the governor was very legacy projects ma governor they were. So one of the legacy projects ma governor bro were and county assembly ma Kisumu moger manyien. Ini kaka mheshimiwa waziri. Koro nitie gino mabende samoro wacho ga ni nominated MCs gi samoro gin gi dhia od bura kacha gima gitimo na japiny onge bende nitiere migawo ma samoro nominated MC nyalo timo na japiny. And I don't believe that. I don't believe. Anyway, samoro bende okinyal ng'eyo how people operate. An kane nominated MCA, tanyalo wacho ni mokwongo anyisi ni an jakom mar Committee on Labour and Social Welfare. To being jakom no miyo at least kidhi West Nyakach kama na chunge sani. There are people I proposed their name ma are employed to date. They were on contract, they were confirmed on permanent pension. Yes, Indikoji. Machamo msara sani county government of Kisumu. So to me aparo ni kauni assembly to you are both members unte bed elected bed nominated members of the county assembly. So the decision to decide you work for the people again luore gi in an kidhi kata West Nyakach wasani to ntiere ndara madhi Kogai marwa mane I just went to the governor tanyise ni your excellency ndara cha nyaka losi anyar kajimbo mayo gaiwa to yo madhi dalane right. The governor just took his phone to go to Ben Suda. I'm sending Beatrice there, do as she wants. And the road was done. Nyaka samawa wuoni and I was a nominated MCA. Igero ndara losi nyaka sani kidhi Kogai to ndara makidhi adhia michop midonj Kogai. Koro ing'eni seche moko it depends maybe kaka ing'eni sirikal bende ka intie torore kaka ichiegni gi sirikal. And there are many things I was able to do because of chiegni nan gi governor. Ndiye joma nadhi atakwayo ni your excellency an nyithindo mokan go ka chul ne gi basari. And the special one madonge county cha okaw simbe to gocho ne waziri ogone, can you do what Beatrice wants? Ma iso ndalo mani nominated indiko oganda tich iloso ndara bursaries bende chulo kacha. Exactly. Mine be ikonyo. Mine no akonyo kabisa actually ntire. So that was individual because of course kane an MCA bende ntire fund mane wakalo ni trade fund. So trade fund ni okuongo ne ntiere under education kapok notere trade. So kane under education and by then the chief officer nen Junior Omondi. Anyalo remember ka fund no kal immediately. At least groups manya catch mana miyo junior nyingegi no yudo the money to support their businesses. So mano was for the government. And nitire connections matindo bende mag jowa matindo, the young people. You know, as a young person mano chako journey ne kapod tin. Aeroga walk the journey with many young people because it is a journey that everybody walks. And then in life, you grow. Kawuono in 20, king in 30. Kamano because every year in gi birthday and you are growing. You are not staying. Guess ani se grow mai sanin kurin waziri. Exactly. Anyiso ni to berman mabende samoro arowere kata oganda nyalo neno ni magi mai mabende samoro waziri okelo. Kara achievement makineno to wacho ni ma nyadhi mara. Erokamano. Koro anan gi nyadhi kaka bito katiko ni wach mar county assembly manatimo kaka government ndiye manatimo koro kaka bito ana wuon. There are so many people I pay those managedo negi West Nyakach. You go to every location ibo nyisi ni mama cha bite manogedo ne ma bite manogedo ne. So I don't do those nikech politics. Kech chulo fit hapa nachako chulo kata kapod an Kisumu poli kapok ang'e kata nadhi chunge MCA. Babu ne chuloga ne nyithindo mang'eny school fees. So at times, reach out. Nyakusa be ine gigi moro adhi chulo fee command. We used to support him. So we started early. So, Nyasaye notimo maber katieko assembly.
Again in 2022 nachung the same post mar MCA. So no can make it again to be an MCA. But ingeni seche moko iwacho ni nyalo pango kaka dhano karenti gima Nyasaye otimore nade opango ni mbele. So immediately nwadonje campaign team mar governor, we campaigned. So ka issue mar the list of CCs no work. So I can remember the first list no work, which was less. Then I did an email to our governor. And he said, Your Excellency, I feel I can serve as a CC in your government. I have what is required to be a CC. And he responded, I've heard you. So I also just kept quiet. Kapodwarito kuro, what is the next move? Then ching moro kawane liel moro korwa kocha Kasai. So I see many calls coming in. Nawacho ni tango matimore. So I step oko kama to amako sime moro kanyo mar Kazinda moro. To insani bese ng'iyo Facebook ta insani apodi. Ni cheka and she was so happy. Tawacho ni nikech ingeni ndi ng'ama kogocho ni ding'wen tiwacho ni koso gimoro timore marach. Koro kang'iyo to ayudo kama Debo gocho na kiaten. That day ne an gi 300 missed calls. Kama na bete liel no. Madhi na ogocho na kia 20 times. Awacho ni anko na moro maduong' ogocho na awacho ni there is a problem. So Kazinda no nyisa to and she was very happy. Nyisa ni nkainta nyisa ni an Kasai liel korgo mondio uno. Tu nyisa ni cheka ne Facebook. Nyisa ni maloku network rache nikech Kasai kucho network lalga kum. Niya in kikidogi bed kateji. Nyisa ni achig ni wuoyo. Wea uwo monde eka uwo. Niya in uwogi. So nyisa ni no. Let me first of all finish. Koro abet mawatieka was so calm. Koro kama betene to God olima emuchung. I think he was speaking next. Ka akungo wuoyo kaito God wuoyo and then now opande mani wuoyo. Tema God wacho ni amor abito nyamere wacho maber ngeni God be wuod Kajimbo. Nyamere wacho maber to congratulations. Bedu stepeni kure. Gekich ngeni Facebook chapoka yao kako nyisa cha. Kora ni wacho ni awamor wan kaka jo Kajimbo at least wayudo CC obiro nyakach. Kore duga bit. Koro kutu kutadhi pento gada. Ngomi wacho na. Ni in poking'iyo simbi. Koro kadugo kang'iyo WhatsApp. Tema messages li. Chacho ni. Nyakabeni kare mae momi imanya. So that is when now I said ni koro wewa uogi amany network. Munda reach out to the governor. So when I got out of the place maduogo nyamarimba kamae. Kakoro kama network nitiere. So I checked my Facebook. Yao Facebook. Tadhiye WhatsApp. Mayudo congratulations messages. Turi. Jomoma nyamanye sime. So the first for me to call was my mother. Emanagochone. So abedo CC and nyakanya bed CC. To me from where I see it, I think I've done my best. Adani make gikanyo wadadhi break matini mod pi matin. Okay. Koro kwa duge tilo mara rio kecha tilo mukongo no. Wada mondo mejo pinyo nge nito angomo mi bendi dwaro bedo kacha a woman ma 2027 nyaka gini into wudi chalo nade bende romo bende nigi kino mabende samoro oganda dwaro kang waduge tilo mara rodhi chako kacha bende gisomo ote mara jera machunyo nagi TV kate di nyiso ni togie san mabende ni waziri ni achievement mage mabende ise kata berman mabende ise kile sekta no kachel koda bende Lake Mari mengodo ne Kisumu County 2027 wadugo bang sama chuok. Nero kamano. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche maga. Siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.
Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda, Watuak. kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Mana kama nanyo kuramga yuang kamura mara metira ka tuluma kene maduwa kete no mara rio madondo nagi kama podwan kande kachal kod molwora Beatrice Odongo ma en kacha jatelo mochung ne megago mara tuke kido chwech koda rowere Kisumu County kendo chung kacha madoro komno mar woman rep ma Kisumu 2027 no wachako ni kuro samwa donje ni ogando singe isemi wakati sigandi kake chako gisama bende kuri ntiere mabende ni kacha waziri oganda moko wacho ni mheshimiwa upoka gineno kitiyo ne japinye yono makare chutho to tendi mar waziri ni inyalo nyiso japiny samoro gi kia samoro jogi pinga kamano mano normal kech seche moko bing'e ni ok inyal please jite so maembe manya gule memigoyo molembe mit anyway be kineno ka ji goyi mang'eny to manyiso ni kare mano mari koro mokwongo an kaka waziri kana donjo office to gima natimo mokwongo ma pok notimorega Kisumu County ne watimo tournament miluongo ni Governors Cup the first year. Maparo ni bende thoth jo media were involved from ward, sub county and then to the county nikech ne wan gi budget. So sama ne watimo Governors Cup in the whole county gimomiyo ahero ga wache nikech mono 2023 kana donjo office. So sama ne watimo Governors Cup tiyudo ka nitiere teams ma nikech sama ne wa implement the program to ne wan gi joma timo scouting for talents. Koro joma ne timo scouting gi wantiere gi jowa mano participate Governors Cup in 2023 masani ni teams like Ulinzi Kakamega Homeboys. So to me we achieved something with the Governors Cup. Our target was ni to ere kaka wanyalo expose talent mar nyithindwa gi mondo giyude gibede lifted to the next level. So wan gi teams mane ochopo kanyo, so wan gi individuals mane at least oyudo that promotion. So and then Governors Cup bende kan watime to at least all the teams who are participating from the ward levels, two teams noyudo support of uniforms and balls. And then the same year nwachako gi program moro ni, because we were thinking ni kikelo Governors Cup it is more of sports, but again we also have performing arts talent that we need to support.
So ne wachak wakelo program moro miluongo ni Kisuma Arts and Culture Festival. So Kisuma Arts and Culture Festival ento ne watime at the sub-county level and then we come to the county. So kane watimo the first Kisuma Arts and Culture Festival across the county, to teams wamane ochopo finals. I can remember ni kane wane finals to we invited the then CS Arts Honorable Babu na Mwamba, a sports ground kacha. Ma teams mane perform best at the county no yudo opportunity modhi perform Kenya Cultural Center, and that is an exposure to the creatives. So teams gi because they performed well, some of the teams might even not they more perform nyaka South Korea with the support now of Kenya Cultural Center. So with the good start mane wachako godono, mano ingeni sports gi creativity gi, they are all young people participate in them. So with the good start mane wachako no, in 2024 we did Honorable Babu reached out and said ni Sekafa is coming to Kenya, but they're looking for a county ma can justify why they should host Sekafa under 17. And we did a concept as a county. Of course, now also arguing about the Governor's Cup, the talent we saw, and how we need to nurture this talent, and even how we should enable talent gi mondo gimbe gi bigine ni to karinyalo chako matin midhi tuge East Africa. So Sekafa East Africa, because of our argument in our document, Nomio Kisumu County was identified to host. And anyalo paro ni all the East Africa countries, Rwanda, Tanzania, Uganda, they all came to Kisumu. Kane wa host Sekafa under 17. This happened because of the Governor's Cup. Mane wa host, manomi at least jioneno Kisumu in a different way in terms of talent from grassroots coming up. So after the Governor's Cup in 2023, in 2024, there's a program that came, manilongo ni Talanta Hela, because now we didn't have a budget to do our Governor's Cup. But ne wangi pesa moro matin. So Talanta Hela no biro, when we had a meeting with Honorable Babu na Mwamba, it was now targeting under 17 again. So we argued kaka CCs, caucus former CC sports, that going to grassroots kidwa manyo talent from piny would be expensive. So could be allowed to identify. I think Otimoreka, was it second term? Kanyithindo, the football tournaments were ongoing. So we argued, and then now the ministry allowed us. Then counties maonge funds maginyalo chako the tournament from grassroots can take advantage of the schools manyo win the county tournaments. So as nikech ne waonge gi pesa man wanya chako grassroots, we decided to pick on Nyakach Girls and Kisumu Day. So and normally agoga erokamano the two principals, because ingeni ne nyithindo loro, but again negi retain wa nyithindo gi in school for 2 good weeks. So for the 2 weeks jo Kisumu Day ne a school, we were taking care of their accommodation, gimagi chamo, and then we also brought on board trainers amane bedo guided gidao. Of course negin gi their teachers now, because we had decided no akaw nyithi school. So they also had coaches ma teachers, but again we also brought on board Joma professionals from outside. The same to our girls, maneni Nyakach Girls. They also stayed in school for 2 weeks, extra 2 weeks after Lorocha. Imagine that sacrifice. So we did a letter, the parents' consent we got, and then now they were in school. So Nyithindo never disappointed us as a county. And we are proud of the investment mane waketo kuomgi. Nikech kane gidhie Talanta Hela, they played county tournaments, gidhie regional, Kisumu County, they were number 1 girls, number 1 boys. Gidhie nationals, our girls and boys were both number 2. Talanta Hela Kenya as a whole, Kisumu County was number 2 girls, number 2 boys. I remember number 1 girls Nebusia, and then number 1 girls Nebusia, yes, and then number 1 boys ne Homa Bay. But as we retained number 2 for both girls and both boys. And out of those players, a good number of them went to Spain for talent scouting. And as we speak, what we did
oseting'o Nyakach to where it is. The other day nwaneno nyi Nyakach Gas ema koro play nwa World Cup under 17 because of the good players mane wanacha kanu wagologi kwa wacho ni let us take advantage of them mondo waketgi to that level, and they went to where they went. So out of that program, with the support of the county and the ministry, at least iyudo ka Kisumu osedonjo a map mar the world that there is talent in Kisumu. And king'iyo mago gik matimore koro iyudo ka many people are reaching out and asking, we want the academy, we want to scout talent from Kisumu. They have come so many, and we've referred them to different clubs to do scouting of sports. So in terms of sports, that is what we were able to do in 2023 and then in 2024. In 2025, we were not able to do a tournament or to support a team. But now what we were able to do, and small support we can give to our small teams. And then with also issuing uniforms. Apparently, in my tenure, our budget, we may have issued uniform to more teams than the 10 years mane devolution osebedo. Nikech ingeni gige sirikal gi you deal with the budget and you look at it, what did you have for sports gears, and then you are able to quantify and account for it. So many teams have gotten support in terms of maybe kata uniform, a set, or balls, or Guinea sub-county league. They don't have transport. We normally do that like that almost every week. So we've supported teams across the county, and of course for the support to the teams, pod watime nyaka samine no wawuoyoni. So sports bende kare watimo to okwa ng'iya ahinya football. Watemo mondo wa balance different sporting activities, different disciplines. Nikech ging'eny, so samoro be okwanya support, but at least some of them we've supported. King'iyo boxing, it is only in Kisumu County. The county bought a boxing ring, and the boxing ring we handed over to the Boxing Federation. So samanu wanyiew this boxing ring, one of the things we were looking at, because jogi kane gikata national tournament to gi hire boxing ring from Nairobi. Kori hire kore kakete gari kore kubi. So we decided to buy one, and we have one that is owned by the county, but because of management, wakete lwet Boxing Federation. We also bought tatami. Tatami en gima jo taekwondo ka tuge ipedhe piny kama mondo kik gi apoke bidhi kanyo mondo tik wach ma boxing kandin. Nitiere oganda kata mana jo Kisumu rowere moko ne temo wacho ni pis mari ne okotiyo kodgi yono makare. Mane Majembe no obedo namba 1 mane gidhi boxing Nairobi. The expectation was ni county government ma Kisumu under your leadership nonongo bende miyo kacha Majembe rwak e yono makare. To ne okotimore ka ne giparo. Bang'e Majembe nobedo attacked a social hall. Wachore ni talent samoro jogi timo matek to okagiyud pis mari okonygi. Gino no the viral imula achino kwa pinja ne mondo dipoke lero negi. Itimo maber. Ingeni seche moko ka intiere office mana kaki wacho expectation will be different kaka kidware. And then maybe kaki expect na time opogore kaka ng'ama chielo be expect na timre nade na time. So samane Majembe dhi Nairobi for the tournament mano dhieno individually. And ingeni seche moko gima timore koda Steve, there are things ma when I don't put everything public. Individually, I sent the team mane dhi Nairobi 10,000. That was my personal donation to the team. To the team. So I don't always want ni katimo to anga go picha lande ye ka ji ong'e timora nade atimo. Of course nyithindo kisemiyo gi pesa seche moko, the young people gidhi go picha gioro ni video no, they expect you to put it out, but I don't do that. I have so many of them I've supported. So nani reached out to me, youth leader. Manyise ni because sani county we don't have money as a county, and again the process of processing money in the county is hell. A lot of bureaucracies, kiango nyako bed gi PF number nyako timango. So I told him I'll just do my personal support. He said it is fine because joma moko boss emiwa personal support matintin. I sent him 10,000. So they went. Mama Jembe did so well. We congratulated him for the good work. And then now,
they decided to iwacho nang'o wapango rwake dala. So sama ne gipengo rwake dala, we were not involved as a county in terms of rwake dala kotimore nade kobiro. They planned it. So me, I was called to the office of the DG. Kopenja ni to be ungi anything Majembe biro, but we need something for him. Maybe we can give him as a county. So I told the officer who called me, and he said, now individually me had supported the group manothe. But now as a county, maybe we had some supplies mag uniforms. We can talk to one of our suppliers, makelo uniforms gi, mundo omi wade required gears mag boxing. Then it is fine. So on that day in the morning, actually aparo ni nadhi eliel moro somewhere. To one of the officers in the office of the DG tells me ni Majembe biro kawuono. I said it is fine. One bende kapenjo director sports ta penjo to gik manye wandiko ni wanyalo yudo ne Majembe. Are they there? To nyisa ni yes, they are there. I said okay, what you do? Kaugi warom kodi office DG. I'm told ni Majembe chopo by somewhere. We hand over these things because an manegi manonyisa ni anything ma county nyalo miyogi, we hand over to them. So we were not part of the planning on how kako dhi bedo received gi kako biro. So when I went, koro gik mane wakelo, miso e lwedo, miso e lak, mitimo kiang'ogo, those are the things that I presented to him. So kase present, ano kora dhi eliel kuma dhiye. My work ended there because that is what was expected of me to hand over. So ingeni later, actually aparo ni kase chopo, I was going to Moroni. Kore kaneno ka jindiko kia waziri otero Majembe Mama Grace, I was not even aware ni they were going to Mama Grace. Later on aduga penjo nyaka DG benyisa I was not aware. Because the DG said the previous program was ni koa ka DG, office DG, kose yudo gik mane wamiyege. To kiani no the Manyata kamane gidake. Hapa ni he wanted to have some small celebration there. Manyata. Koro DG wacho no an gima nang'eyo ni ne from what he was told ni wuok kacha county to dhi kanye odhi Manyata ne en gi some small celebration kanyo. Koro kata en wach Mama Grace ni he was not aware. Koro ambe mapenje ni kata ni actually an ing'eni immediately mamiye to nyaka ba wacho kapod en kanyo ni yawa an nadhi eliel an weuru koro atimra nade awuogi ta wuok awe gi nyaka kanyo ka DG. Only later to be called by somebody ni biseng'yo WhatsApp tambe tang'a timore WhatsApp ni kao Majembe itero Mama Grace apeny na tero ne wan kode kanye. I did what I was told to do and we left it there. So county was never involved in Kelo Majembe. The instructions to me were very clear. The request, do we have any gears mawanyalo support godo Majembe koduogo? Nikech county had no resources. Tawacho ni wantiere gi ng'ama kelonwa uniforms, onyalo kelonwa gears mag boxing. And that is what we delivered. And mine ended office DG. Erokamano. Iwacho kacha ni 2025, onge gino mabende samoro no... Sawa, kura wacho ni in 2025, we were not able to do a tournament, but we supported different teams with uniforms. Aparo makele penjo niya, like inga ka waziri ma ochung'ne wechego mag tuke, bende un gi budget samoro ma higa ka higa? Iraga chopo ni 2025 koro budget onge. Exactly. Koro, in 2023, winjo ka wacho nene wan able to yudo budget mane wanyalo timo godo Governors Cup. We even also did the Kisumu Arts and Culture Festival. And kiseng'iyo kinyalo kawo budget mar county, kinyalo ng'iye for the last 4 years, ibro yudo ni nitiere kaka odok piny. The reason why ceilings mag departments nodok piny te, and we realized ni we are creating more pending bills in terms of ingeni sama okal budget. Tiyudo ka uketo maybe an approximation of revenue mudwa collect. Like for example, samoro niketega 3.5 billion. To reality uchoko kata 1.2. Or uchoko 2 billion. Which means ni there is a gap. But ingeni sami se the budget ya ini se nyeo kalam, anyeo chok, anyeo book, gango, aloso ndara ni ati ma okapu ni nono. So yudoka iluongo nang'owa gik midwa nyiewo ng'eny molo pesa ma ingo. So we decided from 2024 now we want to cut our coat according to our ceiling, according to our size.
So mane manomiyo ceilings ochako dok piny e departments. And then in 2025, koro chako dok moloyo, nikech inyalo remember in 2025 no, ema kata joma wa on contracts like All Stars, their contracts were not renewed. Kech koro there were two issues of wage bill and issues of budget mani malo. So most of the people mane on contracts, their contracts were not renewed. And then that is the time makata budget mane wan go mane wa support go All Stars was scrapped off in 2025 budget. So ibro ka budget no odok piny because wang'iyo ni to kane first year uketo 3.5 oku achieve. Second year duoke ura ne 3 oku achieve. Waduoke ne 2.5. So king'iyo tibro ka budget wano osebedo ka ceiling dok piny mos. Kech watemo ng'iyo ni kik wa create more pending bills, but we get a way of clearing the pending bills that we have, which is again is still a challenge. Mondo we take all those pending bills. So that has made our budget mondo dog piny matin. And even kata sani, kibing'iyo the budget mobedo past, tibro yudo ni it is not that much. Nikech kaka this financial year to koro we were focusing on sana development mar gik mosetim to poko tieki. We call them legacy projects ma governor. So departments mar more program molo development suffers. Kichingeni wan gi more software. We have programs molo development. Department is suffering most. Yes, because we have more programs than development. Ka penji kanyo, ineno ka oket mari mabende deal gi rowere. Sa iwacho ni rowere mabende koro wuok, mabende koro kelo kacha weche go mag njore. To department ni na chel kum department ma be samoro nongo bende ng'iyo ni rega kunyalo keto rowere mondo mi obede e giyud gigo mabende samoro ginyalo timo. Tedo ka thoth rowere ngo gino ma samoro ginyalo timo. Sports bende samoro wacho no crap of koro rowere ni thuolo mang'eny. Bende ineno ka doket ni ko tenu ka chel kod Fikri ni Jacobs bende tire kada paro moro muneno ni tire ka kunyalo dit gi rowere mondo munene gi mbara tich giyudo yo no makare. Number one, ingeni sirikal ok nyandi ko jite. To one, wanyalo create employment mondo wadik jowetewa. Kata office chunyo nagi TV ka donje tayudo staffs. Manyiso ni there is one of us who is a director to ndiko joma tindo. So some of us bro bedo joma create. Mana kaka na nyisi kiwinjo ka kane awinjo ni nyalo register business mi be director. I felt big with nothing in my hands, but I decided to make it a reality. Koro wantiere gi many programs that the government is doing. Many programs for the young people that the government is doing. Kapo kadonjo Yes Youth Can, there was a program called KIOP. Manorumo kae to Nyota donjone. I was a beneficiary of KIOP second cohort. King'iyo Nyota, how many young people have been empowered? So many. Manyo yudo pesa, mobedo capacity build, matimo biashara. Wantiere gi program mar Youth Enterprise Fund ma support youths in business. Ma actually I think for Kisumu, because when I got into the office in 2023, ne aluongo the Youth Enterprise officer just to get the data on how kaka performance wachalo. Don't know I think it was in April. No performance wise very low. So I decided with my officers, we want to do sensitization, a piloting sensitization program for case samoro ntire jomoko ma oking'eyo ni gini timore kama unless you are informed. So we did sensitization across the county in all the sub counties. And out of that sensitization manwatimoni, as we speak, the rate of uptake Mar Youth Enterprise Fund has gone high. Joma benefit from this money are young people below the age of 35. They are residents of Kisumu County. And actually, it even pushed the CEO Youth Enterprise Fund. The Youth Week celebrations in 2025, he was here. They launched the celebrations in Kisumu at Jomo Kenyatta Stadium. Kuawe mano, kibiro under creative arts. Through the partnership with Kenya Cultural Center, we've trained more than 3,000 creatives in Kisumu County. Capacity building. And that is why Kineno Kisumu to the creative sector is very much active because of the efforts we are putting.
I went to a meeting at US Creative Economy Forum, and I got some contacts. Immediately I came back, I wrote to Kenya Film Classification Board. They offered a training of more than 300 youths under film production in Kisumu. And you have many of our creatives, Sane, they're doing film production, they're doing something. We are running a program, the International Youth Fellowship. Ma gikao young people, so long kata iwe mane class aboro, kata iwe mane form 4, they train you on mindset, attitude change. Together they do some short courses. 2024, we graduated 1,500 youths from Kisumu County. 2025, we graduated 900 youths. 2026, the trainings are on. We are going to graduate 3,000 youths. These are youths from Kisumu County. Who support what they need, materials after training them? They go for, so that is where now I'm coming. Because now, for us where we sit as a department with the budget we have, we cannot be able to give them startup kits. But they get the knowledge. And you get the information and the skills. Get more blow dry, get more hair dressing, get more catering. In 2025, ni ketsa monde nyiso kacha lek mari mabendi in godo ma and under the creative space mabend wan godo ne bani tire jogo mabende samuru tiyo godo ka county maglando gigi wachelari adek. County, what we do, one tire gi that for a mar lareko, ma the creatives. So in anything, and Mano brings me to inform you. Me, as I sit here today, Kisumu County is recognized under the UNESCO Creative Cities as a city of music. You know, Mano is a recognition. Any creative in Kisumu County is a name at Biashara. You can write proposals, you attach the certificate, and you get funding. That is an achievement. And this achievement we got because of the work we are doing with the creatives in Kisumu County. Samabet Kani, we are recognized under the UNESCO Creative Cities as a city of music, and I'm very proud of that. Koro, we've done so much with the young people. Of course, I know time is short, but you remember, Steve, I told you one thing. Me, I'm a young person who grew struggling to define my own path. So I always want to create that opportunity for the young people to define your own path. Koro mewa Lake Mari kada sulu mabende do kelo najo Kisumu County 2027. Sulu nani Steve, kimya manadeka chiel kendo siepa. Tadwa wacho something under agenda. Kecha sayudo ka agenda ni jingie mopogore. Agenda ni ngene samoro king'e to jomoko wacho ni ama waziri mar women. Agenda en chuo gi mine, ok en mar mine kende. Koro agenda ka wasebedo gi a lot of capacity building kwa tiyo gi partners wa mopogore opogore kwa ng'iyo kaka wanyalo duoko lwenje mag udi piny kendo ka wang'iyo kaka wanyalo empower the community. Kech seche moko ka community empowered to duoko lwenje gi piny. Koro en gino mwasebedo kwa tiye kanyakla, aparo ni asewuothe grube mang'eny mamoko ting'o chuo gi mine ka watimone capacity building kendo ka wamiyo gi support with different partners. Actually, I work with so many partners. Moko machiwo nyaka grants. We have so many partners in Kisumu. Under culture bende wasebedo gi different projects, mwasetimo programs to gi projects. To makitu mi mabende nadwa ni monda wach ni under sports katieko. Ni sani kidhi pap Kadundo Stadium. Okene state manentie. Kenda dwa ni bidhi kanyo mondo igo picha. Ano kadwa na gota uruni. Ibro yodo ka it is a different facility. That is supporting talent. Kidhi Nanga football pitch. Okene state manenti. Actually for Nanga, wamedo nyaka basketball pitch nikech we realize ni we only have the one Mantie sports ground. To samoro ka gin ga gi national tournaments to otin unless gikwayo masimba. Mabende seche moko is not guaranteed. So momiyo nche waketo ma Nanga. So Nanga football pitch as a basketball pitch and a netball pitch. Same to Pap Kadundo, it has a netball pitch there and a volleyball pitch.
So nitiere moko matin mabe wadhi timo financial year ma watieko ni. So in terms of culture, sani kidhi Kit Mikayi Cultural Center, it is a different thing altogether. Nikech wadwaro ni mondo tourist omed biro mang'eny. Sama gibiro mang'eny, nyithindwa mindiko mang'eny ma gin tour guides, ng'ato bende nyalo yawo biashara kanyo, nyalo loso pesane. Kidhi Abindu Caves, ne pok ochiele maber. Wasechiele maber mwaketo ne office ma waketo ne gate. Kidhi Sigoti Cultural Center, waketo ne amphitheater maber ma ka in ewi got nineno nyaka dala wako lweny kocha. Kidhi museum, ibiro yudo ka kichake gate opogore kaka nwakawe from the national government. There are a lot of changes and gik moko mang'eny ma pod wadhi timo. Dweche moko 6 man godo office gi. Pontiere gik ma wadhi timo mondo koro wawe into as one of the legacy projects mag governor. So ang'eni next time kendo ibro luonga. Unfortunately this was my first time. Koro awacho matin but I had so much to say. Koro next time ibro luonga. Moi Stadium bende we thank God ni national government geronwa ma we hope no dhi rumo by December. Koro iwacho na bi e lake na kaka woman representative. Ingek no matin. Koro lake na ni gimoro achiel momiyo lake na ni abire. Ipenja ka ni ntiere young people mang'eny mwabedo trained maybe on bedo saloonist, wabedo trained on electrician, gimora mora, but kuro gidong ni we don't have a startup kit. Maybe okinyal miyo gi train gitwegi kama. Iwegi ka gi hang. So one kaka woman representative, I want to be a solution to that problem. That I take this because I have the partners who will support me in doing the training. But now my office, because I have funds, pesa gaonge ge county because of the budget. Is Bui supporting you in this? Ngao. Kechu chako kodeshon, Rosa Bui. Kanyo, kana manyo women rep. Sabang ni tuwi. Okay. She's a friend. And, she's like a mother. She's a friend. You support a governor? She's a friend. Sani, poka decide. Governor. But I'll decide. But I'm wishing her all the best. But poka decide. I'll decide Governor Magone Kura kachope the ballot. Koro, one of the things, mommy, I want to be a woman representative in Kisumu County and to create a solution. Because now, me from where I sit, angi data mara nyithindo mwaseti monegi training ite. Angi data mar joma benda se connect to organizations machiwo grant. Mamoko kuom gisani osechako their businesses. So moko poko chako to moko sechako. So we still have the data. So I want to be a solution. Me as a woman representative in Kisumu County. We know we have so many young people outside here, especially teen mothers, maniokoka. Maen kako chaki gi kako timo renad okong'eyo. And some of them, they tell you ni waziri an kata mana ka yudo kaka nyachako timo salundani. And we know many people who started from such kind of small training. I'm seated here. Anyisi ni I just went for a sensitization program at Mama Grace. Out of that program, naya ukambi. Out of Kambinano, I did businesses and got money. Mananyalo support a machung. So I started from somewhere. Madwa need many young people bendo timrenade ochake. So I'll be able to take them for the trainings and then give them startup kits. So that, and then bang me startup kit ni, we will be doing supervision. Tungion to biashara manye wawe last week cha. Be pod entie kosonge. Remember I've told you ni kata manajoma ne wamio grant during Yes Youth Can. There are people maka uoko dika santa disi monini ngane ni nawamio pesa. I like gimoro makitimo, so you can account for it kata man after 10 years. So there are people manyalo appoint for you. So mani gimadwa na team as the woman representative of Kisumu County, that is one of them. Ma support godo young girls and young boys. And ingene position mar woman rep ni, thoth ne ji paro ga nien mana mar joma mine. Sama ji dhigo kura cha, dong joma chuo be go kura. Be wacho gani kichopo kacha to ka woman rep mine mogo chuo kick go. So the only thing makoro timore is that the beneficiaries of the funds bro bedo 70% women, but men can still benefit. Kata joma indiko those offices dong tie chuo mindiko. So in terms of beneficiary be joma chuo be nyaka timre nade nyaka benefit, even though they are not the majority, but they are benefiting. So one training wabro kao both girls and boys. Wabro train and then we give you a kit. There's a program with KCB miluongo ni Jiajiri. And that is what I'll take advantage of. KCB, you invest quarter of the money, they add you, and then now you're able to pay the school fees. You don't need your startup kits to gichako teach. Number hiyo, king'iyo Kisumu County,
kama wantie sani. I told you I work with this, and ingeni all these government offices, they especially Manie County, they report to me every day. King'io kata mana the absorption of our women enterprise fund. Currently, there's a program we are implementing with the KIE. Ma gin gichiwo, it is money miduoko gi wiye, but now at 1%. I apply here to your comfort zone, kata ingi kabambe, kata ingi marino, ngata nyalo apply. And then you repay at 1%. So the challenge we've had, I was discussing with the team the other day. Ne iyodoka, many of our women, mine, ngato yie kao pesa kuom Shylock, Masai. Mago kudhiambo to biro duongo. Ne kendinge ni mar Masai chato kasa oromo. Tikano ne 200 monego bed ni miye. To mar sirikal mwaduoko gi pesa matin ni. To kikao to koro kwadwani watimre nade waduoke. So me I want to tiyo gi minewa. Mondo instead of us kaw loans oko, to watigi marwa mawan godo kaka WEF, to watigi marwa mawan go KIE, to watigi marwa mar ngafni. Koro ngaf, according to me, adwaro ni wabro bire group. To unemo wacho ni one group wani wadwa nyiew kombe, one group wani wadwa nyiew tent, one group wani wadwa pidho gwen, one group wani wadwa pidho diek. So we fund the project. We don't give you the money. We fund the project. So project ni kase fund, manyiso ni en gima kaduogo higni 3. I better support group ya Dean Award in a financial year. Then gima nyalo duogo neno after 4 years. Manyiso ni at the end of 3 years, group ni kata ka en group mane nyiew negi kombe gi tent first year. By the 3rd year, gisemedo tent 2, gisemedo kombe 200. That is empowerment. Agulu gimoro matis cha begi pesa osetimore nade? Osemedore. Ero kamano boshimo kapok idhi. Iwinjo kacha ni 2025 onge gino mabende samoro nuketo fees budget samoro ne tin. Nitire gino mabende samoro nyalo miyo koyud pesa. Gino bende koro ni yamo sani. Mabende koro trend ge sani. Iluongo ni 5.9 billion. Koro the pending bill. Aparo ni I explain Martin. Oganda moko ywak ne kara pesa lalka. Dokit ni boy inyo. Ing'eyo kaka county operate. Ing'eni seche moko kata an kane pok adonje county assembly. To seche moko kikao budget book cha Steve mitingo kama to wacho ma pesa te. So kidonjo kacha to koro face the reality vitu kwa ground the way they are in black and white. So one of the challenges mang'eyo mawa experience e county makelo pending bills en gima wachoni. Waketo an estimate of 3 billion on source revenue. We collect 1.2 or we collect 1.5. Do you know ni mano we've created pending bill of 1.5 billion? Ti winjo ka wacho ni, anase wacho na adhi nyiew komni, adwa nyiew gini, adwa nyiew pini. So an samora adhi manyiew gigi. To pesa cha uko biro. So mano you've created a pending bill. Number 2, gima ng'eyo ni osetero pending bill malo. And ang'eni samoro 5.9 bino, kwa en gima ong'iye mobedo scrutinized. It could be legal fees that the county is paying. To legal fees gimoko nochakore during municipalities. And ing'eni moko ng'ato nodhi odonjo, odhi appeal, kore chule gi interest, moko kuom gidongo malich. So that could be another problem because I know finance bro clarified the issue of 5.9. But you don't come and bend create pending bills. Number 3, in our implementation process, seche moko. Kechi yudoka the procurement process, like sani dong budget njo kalwe mara uchiel. You know up to now there is nothing we can do. Nikech poko tiek uploading, kore ka tim procurement plan, kore ka approval team Nairobi, ibro ni samoro the earliest we can access that budget en dwe mar 9. Dwe mar 9 ni kokudwa chako procurement process, los BQs, team kiango, the earliest maybe my contracts beda awarded is January. Depending on the weight of the contract. Samoro ng'ato romo dwe mar 6 kapok otieko tich. Mano pending bill. So we have many ways ma pending bills nyalo bedo godo pending bills. But ang'eni finance will be able to clarify. But I know from where I sit, they are able to account for that man. Nikech ing'eni Steve, county bedo
auditors are there. Kata mana sani mwawuoyo ni hapa ni they did their exit meeting last week. Financial year ruma ni to auditors tiyo tijgi. Ruma ni to auditors tiyo tijgi. So seche moko it is also good to ngeni kaka kori wacho ni samoro kapok indike ti iwuotho office finance kacha. Ti wacho ni waziri kata chief officer. Aneno this information. Can you explain to me? Kako chopo kama timore nade kama chopo ni. I'm very sure finance will be able to account for that money ceiling by ceiling. Ma is the legal fee, ma is the bill ma wase in ka, ma mane wayudo, ma wa in ka because of 1 2 3. Ke chan shwa ni kata mana samine no wuoyo kodini. Like I have a good example in my department. One ngene we only had nikech na nyisi ni wan gi more of programs than development. So development ne wan ga uchiel kende. Aibo ofisi onge pesa. So yes, ne wan gi pesa matin. But auchiel wadan. Tiyudo ka the payment, not all of them were paid. Nikech koro we did not realize the own source revenue cha. Koro moko no chul, moko no ko chul. So that is a challenge and finance will explain. I'm sure they'll account for it. Weche ng'eny to wadhi luongi kendo. Telo mar ariyo mondo wagoye mbaka kodi kata mana wach mar lekni Baboke wacho wadhi bedo kodi mondo wagoye mbaka matindo kapok watieko. An gi jogo mabende nooro ote magi kanda. An gi Joseph Onyango wacho ni county government nigi pending bill 5.9 billion. Wacho yango as part of the executive, are you part of this? An gi Benson kwacho wacho ni boss, my personal person incoming Kisumu County woman representative nyar councilor Odongo Wadiaga riek sawa. Wan wabiro dhi gi Beatrice Odongo nyaka giko gini wadoro experience. Kato Nyang'wara wacho ni pok otimo much as expected being that she is a youth and she was given youth ministry. Then wan ganto bendo wacho ni Kisumu County MP 2027 on Beatrice Odongo Wadiaga. Nyakora mgejwang weche thoth ka ndie saya matin kapok watieko adhi ka uthulu makende mondo mechaka mi waziri kacha. Maybe your parting shot wach minyalo nyiso japiny. Erokamano Steve, and erokamano kuom jowinjo mabende. Jomoko be wacho ni wuotho gi Dr. Mathiso Owili chal ka gima en mesire e kom mar governor. Steve nini manyo dhoga wach. Kamora bora midhie intie. Ingeni Dr. Mathiso Owili is a colleague, is my boss. So many things we do. Ang'o miyo ok giwach na wuotho gi governor. To governor ok dwa. Amago jotenda an kata mheshimiwa Oron sani moluonga I function I'll be there. If I receive an invite. Senator Ojiendo luonga function. Ngamose luongi ni mondo ikonye campaign e governors gi. Gite gise wish amana all the best. Nikech adwaro woman rep. Gin osiepe na te. Koro gite when we meet bito makomi go for it. Koro anto poka kao kora but gin osiepe na te. And there are people all of them are wishing me all the best. So kora governor tabro go kura ballot kachopo. Koro Steve, issue ma pending bill na paro ni clarify matin. Koro anadwa go erokamano thuolo ma wayudo matin but ang'eni wabro yudo thuolo maber. King'iyo buga ni to oduong' gik masendiko giga gi oduong' sigandi mabende nwadwaro kacha cha maber. Erokamano koro siganda bendo gine. Koro anadwa go erokamano ne jowinjowa. To adwa ni mondo awachi ni dweche madong' godo auchiel e office katieko to adhi chung' woman representative ma Kisumu County. As somebody manigi experience and as somebody who believes in our leadership. And I believe I will give the best to Kisumu County, to Kendo Anja ODM, who has been a life member for the last 10 years. Actually, aparo ni koro ka ODM celebrate ODM at 20, to baya mana matin. But when they're celebrating ODM at 10, I'm celebrate being a member of ODM for that period. So achungi ODM party, and I believe that I'm the next woman representative for Kisumu County, without doubt. Without doubt. Full of experience, full of capacity to deliver, and a leader of the people, for the people, by the people, with the people. With the people. Thank you. Erokamano maduong' ahinya koro mgajwang winjo ka mheshimiwa wacho kache nene mokao kanyo komno ma woman rep 2027
maonge buono kendo onge kiawa 2027 nyakora mga jwang ko kamana ko dhul makene maguniro kamana maduong' ahinya kuom thuolo mare mikao mar bedo kodwa kandie. An ok oganda wacho ni iremo gi kandie wadhi pango mondo mi chak iduogi koro wagaga mbaka ni to chalo nade kampen dhi kodi nade to jomage bambende koro siri tisiro ko kamano nyakora mga jwang ne in jal mabende nokete Chunyagi TV ro kamano kuom ote magi mabende ironwa kanyo kora mga jwang med kete mane Chunyagi TV luwe Facebook pages mogo Chunyagi TV TikTok Chuny Onagi TV kato wiki kwil ma subscribe ende e YouTube channel mar Chuny Onagi TV wabende nwan kande kachel kod joma bende konyo mondo miyo chendo niyo owuok kachel ka wukisidu mag Onagi TV nyaka kamoro moro mitire kocha kachel kod nyadendi Jen Okeyo wan kandi kachel kod nyadendi Morino Ure kod japichwa kandi bende Felix Omondi kachel kod Medusa bachendo nilongo ni Nelson Mandela Okore Word of Funyo Jerusalem Dala Maler kamane tai channel enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan kangero makawuono ne en nyiero mogeng mit molo nyiero moyaw oritu masani. Ma en duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.